Apenjo. Sima jiwe. What? Koro en ang'o? Pesa monego imiya cha ni kuno. Koro in ibiro keta ira pile pile ami pesa pesa. Ibe chieng' moro ok imiya. Ng'ama nokenda e odni. Kata ka nakendi, jodak konyorega. Idwa keto ni an ema pile pile ofukona agolo pesa. Mano ndike act support. Ah, Nyasaye ong'eyo. Nyasaye ong'eyo. Karibu. Ah, Ah. Otego. Ena. Lal wigni bwana budhoni maka chiembo tel bwana. Antiere mana kae. Koro in ga toti. Ah, toti ka. Sindan tindo chwoyo lewni. Pida buskit kamano. Tumbo ywe yweya. Aywe aywe. Eh, bwana apenji. To kawuono wadhi neno mani bwana koso ang'a timi? Ah, mano nyaka wadhi wane. Sadi. Dong' mana gimoro sa 12. Dong' dakika 30 to dhi mbele. Dong' dakika 30 to bol chakre. Onego wadhi to wabed e kombe ma mbele. Eh. To dong' mano wadhi. Eh, wat. To ok wadhi wa. Idhi ka. Wadhi. To be dong' adwa dhi neno bol. Kwani- Ne gibiro nang'o? Hmm? Ne gibiro nang'o? Ok gibiro kiaya gi. Onge kuma idhiye. Chunya dhi adhiya. Kawuono wantie kod kono. We wa. Tek. Koro ok Tek wanyal dhi. mana kamano. Koro ok wanyal dhi. Ok odhi. Wadhi. Mungu kuno. To kare ko ko. Be. Kama to ko koro Wan waduogo koro dhi, neno. wadhi wanene. Mano be ok odhi. To karang'o marach podi? Koro wawe aweya wapimni kaka mpira odhi. Kare wadhiyo. Wan we wadhi wa. Wabiro pimoni kaka bol. Ni antie starehe kama to ni gibiro wuok idwa dhi. Abebi dhi marach. Yaani kata osiepe go kidwa ni ah, eh. Ah, ah. Bol en gima inyalo neno. To donge madwa dhi neno?